Hamilton Odara okele ni level mar somo mar winjo mar ng'eyo mar fwenyo mar yango kendo kolo owinjo bed ni betie ne MCAs ei county assembly gi samoro mar nyalo bet ni manyalo kelo peke momiyo ng'ato koro en onyalo yie mondo ti kode nikech ok owinj tie gini. Adwa penjo Milton Odara. Yes. Ni nyocha ka kore ka achiel kuom mane MP jaduong' Moses Kuria nyocha oyuo wacho ni ndalo mane idwa gol leader of majority noluonge nomiye pesa penjo na leader of majority yucha nokodhi sikul koso odhi sikul bati gima timore ka oken somo empowerment mar county assembly is minimal. Gima nyaka wakwong watim kwadwa dhi mbele kaka oganda eni nyaka waketu mainowa eyo county assembly achiel bati wang'adi kanyo dara. Yes. Keto maino ne imiyo ng'ato ma samoro ok winj tiend gimimiye kuom ranyisi. Mane gimane jaduong' Hamilton Odara wacho ni samoro yes idwa ket maino ero koro ket maino ng'ama ikelo ne maino ni en ng'ama okwinj samoro gima winjo bed ni timo gi maino miketo manyalo konyo nano. Adwa koni ni ibiro yudo ni e county assembly ji adek kata ariyo emoko nyal winjo wach bayo jejet to majority ma bende ema katiba omiyo teko to winjo gini loud and clear but nikech odigi okinyal chung e mbele gari inyalo maini yore tek kata ibed gi masters apar koro tabu manitie ni corruption nyak watiek mokwongo jaduong' Onyango lo